kendo dwatieko twak mana mapiyo wiye kanyo kato wadhi okang' machielo. Aparo no they have operational gin go strategies more operational mana kaka sonyisi no nikech aparo kata kinde mane wagoro that strategy county sirikal ma county nentiere sirikal ma national like let's say county commissioner kata chiel gu the institutions which are involved in such things kata kad be en wach mapenj negiso map out areas manyalo bedo affected kata jo Redcross were involved koro aparo no gin gu the strategies and I hope they are following the strategies nikech ngenu ntiere strategies moko mabedo followed up at the policy level koro ngenu sometimes ntiere moko ma okinyal ng'e gima timre county but I know they are doing something. Aya, ero kamana inya. Kawachomo kama koro wadhi kwa tieko twak. Nitiere omenda moganda osipenjo karaka. Ne wantiere karaka kendo kano watu kod oganda penjo ne wasekete mbui kacha. Achiel kuom penjo mantiere karaka maduong' anya moganda da winjo.